chope kaunti ma Bomet mar kuyo gi anyuola ma jatend migao mar wuoth Davis Chirchir. Jotelogo oting'o mago mawuok e kaunti ya Bomet kod Kericho kotelne kod seneta ma Kericho Edwin Koech. Ne gichopo e iko mar wuon Davis Chirchir jaduong' Edwin Koech. Igeno ni kawuono jatend piny Kenya William Ruto gichopo e iko makamano. Words cannot adequately express the feelings that have engulfed us since you went to be with the Lord on Sunday, 19 April 2025. It is indeed a sad moment knowing that you have actually left us so suddenly and unexpectedly. Whereas we grieve, we are glad that you have an abundance of memorable moments to cherish. You valued people and endeavored to live in peace and harmony with all. You welcomed all of us in your family room and made everyone feel at home. You were gentle in your ways and always generous. Wakao yu nyakwar magajwang chendo NCWinde maro halairu kama na henya kumedo kete Ramogi TV na singoni tuwa giwendo amos jopestudio ka Felix Ondego Henjadu Sudi Flilo G Interiors bende wan gi Brenda Uchieng ma en Jadu Sudi bende Fine Living Interiors and Construction Wantiere Godima Eugene Director mar Ignumax Interiors giduto nyakwar magajwang na singoni wadhi tuwa kotendre kod duso udi nwasenyo kake gerogi kagwani waduangi wani mondo midhano donjo ochak dakie Doso ginango wadhi twak makamano metudo kodwa lai nariade kauchiel na wanti live Facebook Ramogi TV ke Mbui mar X kachel gi Ramogi TV Kenya Mbui